Erokamano Sharon, winji makare kendo wawuoyo kowuok e gwengego mag Awendo e kaunti ma Migori kama bende okinyi ma kondwa ni mondo koro winj pach jopiny ni to e budget ma bende isomo odiechieng' ma kawuono gintie kod paro mane. Inyalo paro ni budget ni en mano bende kata kinde mano chak wacho wachno oganda nosegolo paro mopogore opogore. Kaluoro maduong' bende oganda osebedo go ni to en yo mane midhiyud go omenda ma bende koro idhi tiga ni koro budget ni koro dhi okete tim kod piny owacho. Ka okinyi ma kawuono nitie kod jodagwego mag Awendo wadang'eyo ni to e budget ma kawuono ne gineno ni to sekta mane ma onego mi omenda malach to bende kaka kaunti ma Migori no kana yudo pok maromo bilion 8.6 be gineno kama pok mani kare bende koro dhi konyo e cholo chenrogo mag dongruok to ahinya e kaunti ma Migori. Adwaro mondo koro imiya thuolo mondo achak kod jakom ma joriemb boda boda adwaro ni chori kama chiegni. Kawuono isomo budget, en budget ma bende kore lach. Ok ang'e ni in kaka japiny ang'o maling'ling mane misewinjo kotende kod budget ni to in gombo mari to ahinya kaka wuok e sekta mar boda boda iwuok e go ma bende ipure niang' ma Awendo. Sekta mane badi nene di gomb ni mondo bed kod omenda ma kore la tang'o momiyo. Erokamano ahinya. An iluonga ni Evans Otieno, jadak ma Awendo kendo jakom mar jo boda boda ma Awendo sub county. Kadwa wuoye wach mar budget misomo kawuono, wan kaka jopiny kendo kaka jo boda boda de waher ni sekta mar boda boda kata sekta mar transport moriwo jo boda boda to gi sekta mar agriculture nikech ing'eyo mainly ni wan kaka jo Awendo mainly wapuro niang' e gima wapuro mang'eny. Koro ne wakwayo government mondo pesa maber kata budget ni oketie pesa maber ne Ministry of Agriculture mondo chiere weche mag niang' weche mag soni nikech kaka ung'eyo ni nitiere areas mag jopur mapok ochul. Namba 2, wan kaka jo Migori manie sub county ma Awendo ne waneno ni pesa onego kele county government ma Migori maber nikech nyaka sama wuoye ni wan kaka jo boda boda ma Awendo wasebedo kuwajuogo to ngima tek kendo ngima tek kabisa maka pesa inyalo kete county ma Migori maber to wan gadier ni governor wa ma Ochilo Yako biro pare jo boda boda nikech kata sani tije onge to jo boda boda wan gi chenro mang'eny. Sani wadwaro ni county government ondike jo boda boda e tije machalo kaka mag juok, tije machalo kaka mag enforcement to ma biro mana timore mana ka budget obedo increase mokel budget maber. Omiyo an gima nyalo kwayo government ni gikete budget ne gimiye first priority gimiye county government pesa manyalo sustain development mar county. Machielo katieko adwa wacho ni ok waseneno maber gi budget manokalo kendo akwayo wajumbe mikwa mane wayiero ni gikete interest mag gi aside to gikawe interest mag jopiny. Bang' somo budget ma kawuono ni wang'eyo ni gini biro dok e parliament. Ka gidok e parliament kik gigo yes gigo no nikech maisha tek jopiny winjo matek. Katieko kodi wacho ni kaka iketo gini bang' budget ni wadhi bedo gi chik mar mantie chik mar paro mar omenda finance bill. Budget ni kore lach. In kaka japiny nitie osuru midhi kel mang'eny. Idwa no medo omenda paro mari katieko mogik chik mar omenda midhi kel madhi konyo edo omenda midhi tigi e keto budget ni e tim inene nade? Paro mabiro madhi bedo table e parliament bang' kawuono wan wakwayo wajumbe ni paro no gidhi reject nikech en paro madhi hinyo jopiny. Kaluwore gi kaka budget ma waneno ma finance minister dhi somo sani en paro madhi hinyo jopiny. Omiyo kaber to wajumbe wariwre gimoro adi regardless of political affiliate giriwre gimoro achiel to gi reject gini gigo no nikech wana inchi makomono na inchi inyore mama mboga inyore wana boda boda inyore ji te inyore. Omiyo finance bill mabiro ni kete parliament I would urge them ni reject that bill. Erokamano wakaw pach ng'ama chielo adwa ni chori machiegni ka isomo budget ang'o ma diget kata sekta mane badi gom no ketne budget ma kore lach. Kaluwore mokwongo an Eric Odero kawuok e sub county ma Awendo kaka Mr. Chairman mar osewuoyo. Budget ma kawuono isomo wadwaro ni omenda mang'eny oktere sekta mar agriculture nikech Migori county waka agriculture ni gima watimo ka wang'iyo kaka Awendo sub county waka wan ka gi Soni ka sani ok odhi maber ahinya nikech pesa machul jopur onge. Koro pesa kokelne jo Soni to biro konyo nyaka jopur, biro miyo ji chia mar pur malong'o. Koro pesa mang'eny odhinwa e sekta mar pur. Kato mar ariyo ewi mano pesa ochako odhinwa e sekta mar barabara
olosnwa barabara nderni rach kaka wan jo boda boda kuonde mawaringe kama chalo kaka reserve kwa we i town kuondegi nderni ok beyo ahinya olosnwa barabara kata kokong yol kata mana maram dhi konyowa osiptal be kik giwe chien sama gidhi pogo wach mar pesani kik giwe wach osiptal chien nikech sani kaka koth chwe ni tuo ng'eny wakale machangamko mopogore opogore tuoche ng'eny koro osiptal kik giwe ma ok gimiyo pesa maber gi sekta wa mar agriculture no be kik giwe gi barabara be gilosnwa. Katieko kod waneno ka budget molos ni mar Kenya atamalo 10 maromo bilion 400 moket ni counties ka county ma migodo omenda maromo bilion 8.6 omenda moket ni counties ni biro neno koromo bo nyatayo counties e yono makare. Omenda no romo to koromo nikech county duong' kato gik ma timore county chenro ma county be ng'eny tin to tin ten mana ni kaluwore kaka sirikal mamalo sekete no ok de wapingi wakawo mana mwayudo matino giro kamano nikech sani ngima masani piny oridore kaluwore go osuru mabe wagolo pesa onge koro omenda no tin to tin ok orom tan manyang wati makode kaka omiwago no. Erokamano chieng' ng'ama wuoyo mogik ng'ama dhi haya chorika mapiyo piyo ichako gi nyingi paro mane mingo e budget ma kawuono sekta mane ma didwar ni mondo ket ni omenda moro kaka in county oganda wuok e county ma Migori. Erokamano an gi nyinge ga iluonga Elijah Baresi an e stage mar town hall bus park to adwa medo wach moro mana kolore gi kaka jakom mar osewuoyo wach maduong' madawachi ni idhi som budget kawuono to mokwongo ne wakwayo jotendwa mane wayiero ombulu kaka wabunge mamagwa wakwayogi ni mondo giparie kaka jopiny bende sandore chien ka nikech gin bende giduoge ground ka gineno kaka waneno matek maiso seidho usuru oseidh ni malo wan bende kaka jo boda boda ok wan mayot ahinya koro ne wakwayo ni ka gidhi e budget to gigoe vote maber manyalo konyo jopiny to kik gigo vote mainyowa to gin korgi dhi maber. Mogik ada kwayo ni wan kaka jo boda boda osewewa chien to this time round wakwayo government kata our president moluor kabisa wakwaye ni wang'ni oparwa kaka jo boda boda wan bende oketnwa kata loan moro mar grant cha mondo wan be wayudie kaka jo boda boda mondo mi watingre malo ngech wan gi nyithindo madhi sikul wan bende e boda boda ka wan kaka gi jok ma osomo kendo mana je university wan go ka gi colleges wan go koro ka nitiere tije be manya yudore to gi kawnwa kata jo boda boda gi moko bende giketnwa kuonde moko mondo mi wan bende nying jo boda boda otingre malo ko kamana go erokamano Nyasaye mondo mi oritu nyaka ang' som bilo maber e nying Ruoth Yesu. Erokamano ahinya kinyalo winjo mago moko kuom oganda county ma Migori to ahinya e boma ni Mawendo ka bende winjo ka ywak mare kata go margi maduong' kaka joma wuok to ahinya kuni pure niang' kaka county ma Migori mondo ber kiketo omenda mathoth ahinya bende sekta no mar niang' ka bende winjo ka sekta no mar pur ka bende winjo ka giwane kaka joriemb boda boda gimbe gombo margi ber ne de ber ka budget ni bende koro odeogi okene omenda moro bende koro nyalo konyo kata yore go mag hola mondo koro ber sekta machal kod mae pod wago tach ka mar biro mi mathoth ka otende kod pach oganda to ahinya e wach mar budget bende isomo chieng' ma kawuono. Erokamano ahinya George Juma wawinje yo makare nyakor mga jwang mano jafwambo marwa George Juma hiwino neno kanyo kano loso gi jopiny moko kuom gi gin jogo eko ma bende riembo apiko mag gwenge mag Awendo e county mano ma Kisii. George wago ni erokamano ang'elo biro bedo kwa tudre kodi kendo kwa dhi nyime gi chenro